Toka duol mar Communication Authority of Kenya osingo ne jopiny ni gibiro keto kenge makedo kod tiyo marach gi mbui e chwalo weche mag miriambo. Jakom duol no Charles Karono wacho ni giriwore kanyakla gi duol mar lero kwe kind oganda mar National Cohesion Integration Commission kod mano mochung' ne apisas ma ng'weyo maling'ling National Intelligence Services marango weche ma iwacho mbui kod ma iwacho oko mar mbui. Bende onyiso jo Kenya mondo kik bed kod luoro ni mar duol no ok ochan maloro moko mute makeyo weche ni mar Kenya en piny manigi ratiro mar los. Jotendin bende koro korka korgi onyiso jo siasa kod yoragi mondo mi owere kod jo siasa manigi ayenje ma bende giwacho mondo gitim siasa mag dongruok kende. Ako na uhakika wa kutafuta vyeo ama viti ambavyo viko hapa kama nchini, lakini tunaweza tukaifanya kwa njia ya utaratibu na njia ya usafi. Na ningependa sana kukashifu matusi ambayo yanaendelea katika siasa, ya kwamba ndio sisi wananchi tukusikize, unafikiria kwamba matusi yatasaidia. Na ningependa kuanzia na uongozi ulio juu wa serikali na upinzani, ya kwamba tufanye siasa safi. Nyinyi nawaomba tukiwa hapa tukue watu wa kukaa na amani, tukiwa na undugu na tupendane sisi wote. As we get towards the election, we want to say that as we allow Kenyans to enjoy their democratic rights of communication, of information, we also know the dangers of misinformation. We have seen the dangers of incitement. So we have made sure that we have the right laws in place. We have started multi-agency engagements with NCIC. We are engaging with even NIS to ensure that we hold every Kenyan accountable.